Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nobago romo mar lalruok ewi wach oro gi kech ma okwako moko kuom gwenge pacho kaendi. Romono mane obagie par mare ma Karen okelo kanyakla jotend migepe kod jogoro mag migepe marango yore mag kedo gi midhiero mag oro. Achiel kuom yore ma girango en okenge mag reso jopiny mangimagi ni kama rach kendo neno ni chiemo gi mwandu mamoko bende oyudore negi. Bende ne girango ratiro mar jamni ma bende oro medo hinyo. Kindiki wacho ni sirikal medo menyo gwenge ma pacho kaendi kendo yango mago ma dwaro resruok mapiyo. Ripot mar nyocha sirikal ogolo yango ni ji milion 2.1 ni kod kech nikech oro ma okel gi nok mar koth. Tumepata ration siku ya leo tunagawia wananchi, na hiyo inatufaa, lakini si kitu inatutosha. Tunahitaji kwa serikali yetu mkuu hii ration tuongezewe, badala mtu nakufa na njaa, afadhali mfugo kufe na njaa. Tuko na shida kubwa sana kwa ukame. Mvugo naye inaanza kumalizika juu ya ukame. Binadamu naye inakaribia kuisha.